Zahir bisijo gimoso atokacha jaguro wadu uchomro choma kod team mar Dr. Abdul gineter to kono yie mudwaro nikech sani chaka gima ublo cold wacho bedo mandem nyasaye bodagi you are either hot or cold uchung kanye kamuntiere kar kae kata kaka chama koso pod medo mana manyo wach ka kuom jopiny ma italo wasewacho ni siasa kanitie self interest mokwongo wach ma daktari Oginga nowacho Kisumu apani kawan gi dakteche moluora ka jo mariek ahinya oburu ne ok dwa ka in gi wendo ok inyal chuo wang' wendo gi kudho nikech ne en dalawa lakini duogo winjo ka wacho ni wan wadhi negotiate fair share mano tiende ni wan kaka jo ODM wadhi negotiate ne jowa fair share to ne ok odwa keto deputy president ka koro lemo wadala ni komi ni emwada dwaro tiene no chuo wang' gi kudho koro mane gima no wacho kache to nyaka wabed gi open mind kidhi negotiation nyaka ung'eni to gima wadhi yudo gi be jothuru wadhi yie kodgi samoro unya negotiate moyudi deputy president to tamwe sirikal mamoko gi tema kata koro chiemo bedne onge dero mano miwa mar finance samoro koni ako mabe wa mau moko mane moko mane wanocha osegol wan interior ka ogolwa kodi ng'enyi kudhi ubedo nyaka ung'eni ang'o madhi konyo jothurwa moloyo position koso en gik mawuok e bwo mesa maluwar ka en position mar ng'at achiel to gimo konyowa gonge to ere tiende kawe nyaka wakaw lemo madhi miyo jowa winjo maber kaka ineno jo Migori wuoyo ka kik wadhi adhiya ni wan wadwaro position josiasa ni mae manyaka yudi to dhi mana konya to ok kony jopiny wan kaka josiasa koro nyaka wang'i lemo madhi konyo jopiny agulu moket wacha nyaka wadhi wawach ni ma koro marwa kikumawa giteronwa go gik moko e piny kacha ji omed konyore ji omed winjo maber wadonjo e sirikal koro magi gik maketo mbele jomagi mawinjo maber molimo in e ground jomagi mawinjo maber musewinjo ka madhi nyime ma lemo mar bedo gi agulu mar omenda ni mako kata machiegni go ahinya manyalo koni kaniero aro yud lemo mara jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka ngima wani ka an ing'eni ma wach muje ing'eni ngima kidwa loko ngima kata mar dhano gimichako go piny ka en infrastructure kiloso infrastructure maber mane kaka koro ohala matindo tindo medo dhi mbele to ok inyal loko ngima bedi chiel wang'iyo nolokore step by step an kora wuoyo nyaka wadonje broad based week mokalo nandiko ne rirek magidwoka Kibra kod maonge stima nyocha giseketo na apaya maduong' mar Kibra to ma timore mane nikech koro sirikal ni ng'iyowa gi wang' maber stima godi ok obiro kuo ma ne timore go domedo dhi nyime to kendo nikech wane iye ka ndara mano yawna ma koro ber Kibra en nikech wane broad based koro ok ni en gik mayudo kaka jasiasa na winjo maber en gik ma jopiny yudo ni winjo maber I hope ni ka gik 2027 gik mano wachnwa ndere moko midhi los kocha ni ring road gika wagombo ni mondo losgi mondo wanene ka be ginyalo kelo impact ma ji nyalo ene jopiny kamano koro mage gik mwang'iyo ok ni en ni nyaka ami pesa cham kawuono niko ka japiny winjo maber giboko rintie kriko da choth ni gima kinyakia